penjo moro katije ni doho nigi duoko inyalo ng'ado mondo mi oganda odogi yiero kata nyalo wacho ni loch mar Ruto en loch ma oluwore gi chik. Koponi Supreme Court otimo ma ahinya mar ariyo ni geno mar Azimio la Umoja One Kenya goganda jo Kenya ni kanye ka koro watieko. Well, doho nyalo ng'ado gin gi thuolo mar ng'ado weche mang'eny, although doho biro dwaro mondo ng'adi mana penj ma jok ma otero bura no penjo. To mano to ok tam doho kuom kelo duoko manyalo chalo ka gima nyalo kweyo kata nyalo duoko result, nyalo bedo judgment machiwo finality e wachno. Koponi giriwo kur Raila to gin gi thuolo mar declare ni ng'anade ewi mesa kanyo, kuch Raila di to kuch joma moko go adi. To samoro bende doho bende gi thuolo mar wacho ni gik ma otimore ka gik madongo dongo ma ok wanyal yie, kuo motimore ka endi kwaweyo to biro nyawo gik mang'eny. Omiyo yiero ni endi ne ok otim e yor chik. Mano ting'e ni koro ginyisowa ni mondo wadogi e rahia mondo chako dhi ogo kura manyien. Koro mago weche manitie. Penjo moro janeno moro penjo kani ang'o mane mono oganda loso